Kumachielo, Seneta Mogwela e kaunti ma Kisumu manoeri Mikai Rose Nyamunga opuoyo mokalo ker ma pacho kaendi moluor Uhuru Kenyatta kuom golo kuma mar wuotho gotiene mong'ere gi dho ngere ni curfew. Mikai Nyamunga owacho ni en gima ber kendo koro dhi miyo jopiny yot e yore mag ohala mane okethore e kindego eko mag curfew. Akauloso gi Lolwe TV e yor simu, Mikai kata Seneta Nyamunga kata kamano okwayo jopiny mondo omed luwo chikego eko mageng'o gamo tuono ero mar COVID-19 ka wacho ni COVID-19 pod nitiere e thurka. Jatelo no ero otieko ka goyo erokamano ne Ker Kenyatta kuom golo omenda milion 1.5 mar ting'o malo weche mag pur mar niang'a e pachoka. Otieko ka okwayo ker mondo omed siro motegno sekta no ero mar sukari kata pur mar niang'a e pacho kaendi. Okay, ago erokamano mathoth kabisa, kendo ago erokamano maduong' ne President Uhuru Kenyatta kuom gima nyocha olando chieng' manyocha wanie Mashujaa Day e Kirinyaga. Gima duong' ma anago kanyo en the fact ni curfew obedo lifted. Wago ne President erokamano maduong' kabisa. Wang'eyo ni jopiny nyocha nigi ywak, joma nigi ohelni matindo tindo mag aswekra nyocha suffer so much. Kamora mora jo transport sector, joma nigi bank, businesses duto nyocha obedo affected. So ago erokamano nikech the Ministry mar Health osetiyo matek ma wach mar COVID koro odok chien. To sama wach mar COVID odok chien no, koro omiyo sirikal oyaw piny. Kana kwayo ni kata bedi ni sirikal oyaw piny, wang'e ni tuo to pod nitie. Tuo nitie. And I believe ni by now nitie ng'ato ming'eyo mane oyudo tuo kata manotho kata matuo sani. Omiyo kik wiwa wil ni tuo nitie. Koro agone President erokamano, agone jo Kenya duto erokamano. Jo Kenya are very resilient. Nyiso ni kata tek manani to jo Kenya pod ne nyalo chiemo maket chiemo matin e wi mesa ne nyithindo. Koro wago erokamano e magi duto. Watem maber kendo watem matek mwanyalo mondo tuo ni orum e kindwa kata orum e Kenya. Kendo amor kabisa gi ndara miloso mawuok Nyamambo Leo madhi nyaka Muhoroni. Ng'e ni noselose mochopo Londiani to bit manchuluoni manodong'. Koro agone President erokamano nikech ndara no dhi mbele kendo wach niang' no miya mor. Kendo akwayo jo niang' ni wabeduru gi kwe, wan kod geno e sirikal mabiro mambele ni, nikech wang'eyo ni sirikal no en koro niang' odhi ting'e lwete kendo odhi make sure ni ok en niang', ok en sukari kende mikete mesa. Wadhi loso other products mabiro gi wach niang' mondo jopiny obed kod konyruok. Ago